thuona mano Raila Odinga mabende neno gai mano mar ODM Prime Minister machon ma pachoka ben lalo gimane to kana kopogre gi Raila Odinga bende kaluoka nolalo thundi mathoth nyalo paro Dalmas Otieno Gini manene mbunge Nanti Fibia Sio e kind mamoko akeni ini wuona Hagai higa mar 2025 oteri nade kwachako kodi omonde an kaka Hagai tenye wuod jelo dia jakindu be igani ndio kotera marach kaka dhano nikech okadhie e od thieth mondo ayud thieth koso made dagodo kage kacha bende kata family bende okonywa okwayudo chandruok mag tuoe gik machalo kamago koro kanyo to waduoko ne roka Nyasaye manyakalaga erokamano to kang'iyo kendo e piny luo bende okodhi kodwa marach nikech king'iyo weche mag dongruok mae mokwongo mineno ka koro wan gi jatend migawo manyalo dhi keto weche mag stima gwenge makaluo mano en dongruok mabiro miyo jowa donje ohala mopogore opogore kendo biro miyo gik moko dhi maber wakwayo mana ni stima mondo bed kik bed machando ji nikech stima konyowa e timo ohala gik machalo kamago eko kendo weche mag ndara waneno ka itimo kendo pesa wanyalo yudo e treasury ma kamano ok bitimore to wan adhea mondo wa blame wasere nikech jowuotwa mantiere kuonde machalo kamago eko koro stima bekere weche mag ndara bwaneno ka timore stadium be uwinjo kar tuke be iloso gine koro weche mag dongruok dhi mbele maber gima kwayo governors mekwa mondo gitem pesa kik doge e sirkal mamalo ni ok otigodo to weche mag thoe kaka Ken Babusi osewacho mano bendo inywane wachako kucha kagi momiyo wil gi jamadar Francis Ogola en mano chako kendo matek sana kodwa nikech Francis Ogola en jamadar mokwongo e piny luo mar kawo gima chalo kamago inyalo paro ne wan gi General Opande ne wan gi General Otieno ne gidhi kawo lakini ukabila mantiere ga mbele kachane koro mano nokwongo go chunywa kendo kwa biro wachako wito jotelo machaka Fibia kako osewacho mano oseduokwa chien omiyo wakwayo jotelo mwadong' godo mondo kaw ndamoni mar neno ni weche mane Raila gore ne kata weche mane jotendwa machalo kaka Fibia Sio gine dhigo mbele odhi mbele maber kendo gimi lwedo chairperson kata jakom mar ODM Gladys Wanga lwedo kachiel gi party leader youth leader Oburu Odinga mondo kik dawa mane kagi kacha kik wane wariure weche mag siasa weche mag dongruok to gidak gi kwe mar oganda